kod okinyi makawuono. Machielo ka en lit gi kuyo ma oganda osebedo ka neno kaluwore koda masira mag wang' apaya ma osebedo ka timore ahinya to e barabara ma kiwuok Londiani ki Kisumu kikalo gi Muroni kanyo ma tinende osebedo ka en kanyono ma osekelo thoe mang'eny mapok odwaro ne Nyakwar Mgajwang'. Machielo en Olalo Manithi ma bende mbaka osegoye, jotelo osegolo singo ni gisebedo kod paro makende matimo gima giluongo ni redesigning mar wach mar olalono. To nyaka karang'o ma bende remb oganda jo Kenya biro medo chwere ndara to wantie kod migepe mantiere kod ting' makamago. Wang'e nenda kaka weche nobedo, director mara ng'isa ni oikore kama kaka weche nobedo Nyakwar Mgajwang'. Kaka nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ng'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osenego ji marach. Sirikal kuyie to winjwa barabara rach. Barabara rach Ruto konywa watho jaduong' watho. Warumo ndara. Tafadhali gikonywa gi yawnwa yoni maduong' makata kunyalo bedo ni owuok ang'wen makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka ji konyore nikech ji hinyore en rido makata ok nyal ket bams. Muroni to Bangla yono rach kendo yono hinyo mang'eny ajalo timo yono pile saka saa to jotelo malo ok ng'e mano. PI Junction kidhi Kisumu yo rach to sirikal mantie yoni gichung' to gin osure gima gikawo kata gero ting'ango ok gigero ting'o ji mang'eny ok ging'i gin ging'iyo mana pesa gi. Watimo mos makende ne anyuola wede kod osiepe ma bende nyocha wito joga gi masira kendo mag wang' apaya ma otimore gwenge mopogore opogore Nyakwar Mgajwang' e Kenya ka mangima. Jomadongo pod wan mana gi kuyo dobe ni en wach mar design mar ndara koso onge ranyisi machiko kata ranyisi mag arita makare wache mag ndara koso dobe nang'o koso dobe ni en nyawo mag joma riembo gima waluongo ni human error ma NTSA kogolo report gi wach ni largely atamalo maduong' ahinya mag tho mikelo en wach mar human error ni koso dobe dang'o jomadongo. Vioje mokwongo mos makende ne jogo manyolalo jogi masira ahinya to manyotimore Bangla. Achiel kuom gi manyowito ngimagi nowachna gi minoda en jakanisa ma Tamu ACK ma kuro gileme gi mama na Muroni kuro mos makende Vioje nyari ngendarano mana weekend ni to kwa achaka gi Londiani Junction makori wendara madhi Kericho kibiro michop nyaka Muroni kende dho factory kanyo kibiro nyaka Bangla kata Thessalia kaka jomoko luonge. VOJ gik moko adek an kipenja manyal kelo masira. Mokwongo kiwuok Londiani kiridori kidhi Fortana manyaki chop Muroni iridori kabisa. Mangiso ni mtoki nyaka bedie ni nitiere shape maber. Brakes gibeyo, alignment otim maber, mtoka condition ne ber. Inbe driver ina kicha. Nikech kama go onge to chances mag yuda jali nitie. Nikech oridore to en gi konde. Ahinya ibrodo kasa moro ka in dereva mawendo kanyo. To king'e ni kona ni kanye. O king'e no rido ni gik kanye. Tiyudo ka ng'eny jo mariembo kanyo gi speed mani malo. Mano mokwongo. Mar ariyo, design mar ndara ni. Apani piny tinde olonya. Mandara inyalo losi nikech king'iyo SGR kowuok Mombasa nyaka Nairobi. Onge kumogo e kona kata dichiel. Iwacho ni en street. Onge kumogo e kona. Apani piny olony sani ma design mar ndara inyalo losie ma onge konde mang'eny kaka ginang'o gin no. Nikech mano bende makelo shida Nithi Bridge. Nikech Nithi Bridge kiseluwo kanyo en kuma seriembe makidhiye to in kata kaka dereba nyaki dikri koyo moro nyaka donjeni. Nikech oridore to mianda to dhi malong ma kiketori aketa go ledhi ni gari ong'e kuma dhiye tihinyori. So state mar ndara bende nyaneno ka
report moro nitiere mawuok ken ka mawacho ni mondo ndarano bed redesigned bro kao bilion 50. To ka en bilion 50 dongo osuru ne japiny Kenya machule. Ok gikwa loan kuma gikwaye ga jado piny Kenya bro chulo to los ndara nikech ngima to is very important. Ka biro e ajali makoro nye timore Bangalane. Nyene VOJ junction Muhoroni factory nyaka main road Kericho Awasi kuma ng'eny ji luongo ni Thessalia. Nyene en kilomita di 8 kata 6. Ting'eni sani kiringo kanyo VOJ to kawi matin ne dakika 30. Rach de. Nikech orach. Nikech orach otimo portal nyaka ilokri koni, ichung, irit jokabi, ekitima ng'oa, ekikal. Yocha neno kantie site mar kambi moro mar ndara kanye to kang'iyo ni en marang'o? Gin giloso Muhoroni factory junction Goda Buoro kochomo Chemele roundabout. Mane magiloso. So moro mabiro maduogo main road ne okapar ka ene mpango gi. To kata ka bedie to ok gimiye priority kech mane madegi chakogo. So en distance matin. To nikech iwacho ni kiwuok Kisumo tibiro Nakuru to kiluwo Londiani to nitiere kilomita malach mitima ng'owa mikungo gi sabe koro ji ohero ndarano koro mtokni ng'eny nyaka joma welo. So nitie joma wele ndarane, nitie joma mitokni gi ok beyo, ndara bende rach, nitie joma ni garaka. Ahinya tang' ne gi ng'uona na to jo Sampa. No amaringo ng'we Kisumu Nairobi ne. Tito ratita kanyo mipenjo ni to Kin mikwek. En araka mane. So ajali matimore Londiani Muhoroni ng'enyne an kipenja to gin design mar ndara ok ber ahinya. Mar ariyo en human error nikech dhano nigi haraka ma ok onego bedie. To mar adek condition mar mitokni. Nikech jiringa gi mitoka mikia ni mitokni brakes chalo nade, ikia ni mitokni alignment otim nade, nikech kacha en samoro ipomna kichope vibugone to dwane ilok gari mondo kikitima ng'o kikigo e poto. To sami lokeno bende en gi stability maber manyaka ang nitima ng'o ang ni control ego koso kiloke kama te kakidhi. Ineno mar ariyo joma ni garaka nikech kiwacho ni lori no brakes no chut to kaka brake to osechut to dereva bende gi pache bendo ng'e gigo madotim godo ang'o madoresre godo to reso godo joko magitie ang'o matiyo gi ndara ni bende. So nitie puonj mang'eny gi horruok madwarore kanyo. Nona to wabro nego ji mang'eny nikech mana ticha beach gokinyi kakalo kanyo tachaka yudo ka nitie ajali manonego jok moko matiyo kaunti ma Homa Bay karibu ji 3. Yes. To king'iyo mano bende lori ridore to gin gidhi malo. To lori brakes apano chot koro gibiro to lori bendo bayo to rakore kodgi. So mago gik matimore to ndara no VOJ anytime melo nyaka yude ka trailer moro yueye bath ndara ni lokore. So kibedie kata chik ni mtoka kiwango mar weight makama okonego ridre ndara no. Kibedie kata chik ni mtoka maringe ndara no speed nyaka bedie kama nikech speed to nitie to implementation ema tima ng'o onge. Nikech Sampa kokali VOJ to kali to speed ma intiende ngeni bende samori rimbe speed moro mikoni mato adhi mateka ahinya lakini wakasara kaza tipo mna kasampo kali chwa to be kori chako goriche to eto ringe speed mane kane mamarani to bende buoga nadwa dhi mateka ahinya tento mokalani To tingo ji mang'eny tingo dhano. So nitiere gik mang'eny monego tim apani ajali mar ndara ahinya to wan kaka derepe
ema nyaka wadog chien. Erokamano. Dhano bende otamwang' Nyasaye. Nyocha chieng' moro nyocha idho public transport moro neno ka ji kaso driver ni nyon mo. Piny no rusa adi makore ka gin garaka. Oka gimondi. Gichwako driver ni nyon mo. Ok ber. Erokamano. Nyarawila kuyo pod omakowa. En ang'o marach? Ndara ka rach ka nigi potholes bende ji ywak. Kober en jiwe bende ji ywak. Bioje wachak gi go mos ne joma owito ngimagi kata joma ni hospital mar ni kuonde mag thieth. So mana kaka sini omule no. Ing'eni ambe sani koro nego bed ni wang'iyo ni kata ka en wuoth mar ndara no. To ini wuon iikori marom nade wuoth mar ndara no. King'iyo statistics dwe makoro wantiere ni. August tarik 1 nyaka September tarik 6. King'iyo report mar NTSA. Ji 27 mowito ngimagi. Manyiso ni in 1 month wawito ji 27. No, wabet gi accident 27. To joma owito ngimagi to ji 79. Okay. To ji mani hospital gin ji 100 gi 82. Manyiso ni dwe achiel mano ngima mwatima ng'owa mowito tendara. Ka moro ndalo moko be ne gitogo gigolo moro mar between January tarik 1 nyaka dwe mar 4 tarik 1. Macha be ne giwacho mabe ni ndalogo ne ji manosewito ngimagi ni 1189 e dweche 4. E dweche 4. Kori penjri niya ka wadhi gi mtindono ma wachopo Disemba wabro bet kwa wito ji adi. Higa mokadho cha ne wawito ji mokadho 1908 endara. Mokadho ne mane ji otho higa mokadho cha mane wawito ji 3316. Koro nyisa ni ka king'iyo ngima mar ji mawito ngimagi kata kansa mawacho ni nego ji ni aparo ni ndara nego ji moingo kata kansa. Kata tuoche moko ma ji thone hospital. Kora naparo ni kendo kwa dok ten mana ni mondo wang'i ni to human error ni ndalo moko nitie mane wabunge omend chik mar ndara. Magi wacho ni kata derepe mag ndara onego beni doke refresher course. To ni neno ka jo transport nogo koko kabisa. Mo wacho ni mano koro ntiere kaka chikno kendo dwa hinyogi. Manyaka jo NTSA be odogoroko gi wajumbe. Mo wacho mabeni chik mane giketo go strong makoro kendo jo transport ibangoa yuagore kendo ok ginyal manage. To mana gima sini wacho niya kokwa timo inspections gi ang ning'e nade condition ma mtoka. Mara ringe ni mtoka mang'eny makos accident gi gin mag ohala. Manyiso ni sama en odhi mowuok Nairobi ka modhi nyaka Kisumu modhi nyaka Bondo kata modhi nyaka Siaya kendo chako gota choduogo mana Nairobi. Ibro yudo kaka ebe kochopo kendo driver modonjono ochako kendo pango mana ji kendo doko. Kori penjri ni ng'atni osebete ndara for how many hours. Chopo kama kore nool moriembo to bido kantiere manindo kata mtoka kanyo koriembo. Mara ariyo nikech odwa ni mondo dhi chon okel ji mondo neno tiyo odwa ni mondo nyon speed ahinya. Emomineno kaka kambi kaka Easy Coach, Crown ang'ogi nigi ng'iyo ga nyaka speed. Maka no nego beni kiwuok Nairobi kati donjo Bondo saa 2 to kar mondo ichop saa 2 to chopo saa 1 nyaka driver no wache ni to no chopo nade saa 1 ok saa 2. But mtokni machielo gi tok dew mano tek na dhi matima ng'o ago tan na tima ng'o chaki duogo to driver achiel mogolo ji Nairobi ka moduoko Kaluo ema chak duogo kendo ema chako duogo to eminya yudo ka kendo kochopo kendo ka biashara ber to mako mana ndara kendo tima ng'o odok. Koro yudo kaka nitiere fatigue ma driver nitiere mtoka te and wear pokuchungo kata mong'iyo to mtoka ni brakes ne ni nade condition ne ni nade walok mafuta gene ok uno tielo ji. Joma untiere godo gi beng'eny gi ntie mani garaka. Nyisi ni mondo wadhi piyo piyo. Basi ineno ka kuonde kaka Londiani gino yudo ka ng'ato wacho ni mayo mariembe ga mtoka pile ang'iyogo. Koro samoro in ming'iyo godo ntithi iyudo ka ine kona makoro mtoka moro bwa kuchicho gi speed mabe wendo. Iwacho ga pile ni ka ine ndara to ine ma in soba e ndara. Kiking'e ni ng'ama chielo mariembo no be chal kodi. Koro yudo ka assumptions miketo mang'eny mag ndara gi
emomineno ka ji wito ngimagi nikech pile ka pile onge odiochieng' makadho moko winje ni accident otimre e ndara. To en gima lit kabisa ka wabed ni wawito ji e ndara ka wanyalo konyo ji nikech wawe kata condition mar ndarano. Ang'o momiyo kuonde ma koro ndara ler be kendo watimo ang'o wawite ji. Koro aparo ni gini be nyaka duoge kendo enforcers ma polise be gi jo NTSA. Nikech inyalo yudo ka in samoro mtoko okadhi malich to kichopo mbele to yudo ka polis nitie. To bo kata tinde kuonde moko wacho ni ang'e ni jo speed ka ne kama ging'e kuonde ma jogi chung'e ga. Nitie kaka gimira signal, nitie kaka gimosre ndara kanyo. Koro nyise nyawadgi ni gin mbele kacha cha. To polis no bedo kana okadha kadha maber modhi to kata ni main road kata ineno nderni wa mantiere kata mantiere i town kuonde gi. Be kiyudo kaka matatu iriembo. Samoro nitie ma ine michung'e ndara iwacho no wada an adwa na chop kuma adwa dhi. Matatu ni taneno ni gimar. Tineno koka adhi to poko budho kata kichopo mbele to idoko say timo accident. Ose tuomre mbele kachacha. Kori penji ni taraka ne en marang. Kori ido kama gigi kama if we don't follow. Pod kineno statistics en gima late kabisa ko wito ng'enji kama pile kapile endara. Onego wado wapenjre niya. Wane modo bedo gi craziness mandara no koso watimna. Angure wacho gane timore nade. Chilore gi mo. Bas kore ndara ka ahinya to jok man miluongo ni chopa gi. Wacho ni chopa chulore kende. Kawe loan koro nyako chulo. Nyako chulre. Yes, koro chopa chulore kende. Wach malich ahinya. Gavana, nitiere thuok wachni. Ahinya conduct mag abiria bende joidh nyamburko. Na wacho kache ni moko chwalo mach ni nyon mo. Nyon mo ne ipra nyose duoko nengo mo koro nyona mo. Moko bende gari ni marach to giidho kaka accident moro manyocho timore mar nyamburko moro mane dhi coast bus ni. To ni winjo ka jogo wacho ni kane wachopo Kericho to mtoka ni olorwa ni lose. Kochako ringo bende pod winjo kaka ma chal mare ok ber. To gilenga ko gibeta beta. We agine andes ne jewie kama okoni chopa chulore kende chopa chulore gi rembwa kama koro gikieni oko chulore kende kech ka jogi temo mondo mi ochulore kende to rembwa emo chulore godo. Victor, kami temo kelo ni gik kama koro dhano bende nyaka chak ng'iyo ni to ere kapod waweyo sirikal nikech wang'iyo ni log gini kama gini nitie to en mibadhi. Mibadhi mokelo gigi te. To kapod ok wa blame mibadhi gobila machoka ni to nyaka wan wawegi. Victor, isebetie gari to nitiere jok moko ma bende mana kaka iwacho ni kit dhano ka kit dhok. Dereva riembo matek, jomoko kone ni wedhi kaka idhini. To jomoko chwale no med dhi. Gin garaka. Gin garaka. Tu kwero driver mondo we timo gimarach. To muok moro gi njaga moro moywayo chien kocha. Nyise ni tuende. Samoro ine gari oketu thum makata kaka inyalo kawo simu onge monego ilor nikech ing'eni nitiere simbe moko mabiro midhien to koro makata kuma ng'ani dwa yudie gi gini. Kata kaka iwuo ok winjire ma ng'ato penji ni to tiyudo ka ng'ato to wacho ni ameda. Nyon mo. Iwinjo ko wacho ni ka idwaro kamidhie mos tinyiew gachi. Gibani wach. Mabe ng'amoko ne mondo idh gari ni. Ing'eni nitie mentality ni joma idho matatu ni gin joma onge geche. Ok en kamano. Intiere gimomi iluonge ni public transport. Samoro kama dhiye cha parking onge. Samoro kama dhiye cha means maneno madhitera mapiyo en mar public. Samoro mana promote public transport sector. To bende samoro bende bedo gi jomoko ni eka king'eyo kaka ji bodak mbaka kaka piny entiere ang'o ma piny wacho oko kunyo kisiko mane gachi ti wuok idieni ok ibi ng'e gima timore kae bende mimbe ing'e kit dhano nikech dhano ok onyuoli kindi. Koro aparo ni ka nitiere gik marach mana kaka iwinji iwacho gi wach mar masira mancha no kuongo timore Londianicha. Miwinjo ka ng'ato okawo patik modhi onyiso nyako bila ni gari ni kaka iriembe gi kaka odhini ok wadhi maber. To polis kosebiro to go mbaka gi makanga to gitieko to gari nodhi. Victor, jeyo chake kawache
ntiere weche adek maduong' ahinya e ndara kae mamiyo masirni gi timore. Mokwongo en makosa mar dhano. Miwacho ni human factors kata human errors. Ing'eyo Victor ni e higani ma chiegni thuolo mar adek ma wawuoye wach masirni ka en main topic e kaka wanene ka. To wawacho ga ni ka ok ochuni to kitime ang'o? Dwe mar adek ne walosie wachni. Higa mokalo dwe mar adek ne walose ka Ken obet kama Jay obetie ni. Higa mokalo ne walosie wachni ka Jay obet kama obede ni pok oloko kom kata Nyarawira pok oloko. Imbe pok iloko. Weri gi kinde mane wawilo gi Jay cha. Koro Victor, gini king'iyo kaka wawito jowa e ndara to wapenjore ni nyaka karang'o. Londiani ka mana ka jalup jatend piny koka sirikal manyien ni odonjo. Ajali notimore Kericho kae mapek kinyalo paro. Ma nyogi dhi magigo ema maduong'. Ma county government ma Kericho nodonjie. Mochamie pesa. Ma bang' dweche adek to pesa kare manocham kae ke mage mag pesa manonego bene miyo jok mane dhi iko jogi ka. Nocham te. Oduoki e gimi winjo penjo mi penjo sama wanie weche mag meka. Jotelo mar usore kama jali oringo odhi odonjie. To giseoro mos e mbui e Facebook gi kuonde duto te. Ndara ma wacho marach mar Muhoroni ni. Juma mokale manyocha William Ruto nitiere kaluo gi jotend gi wajumbe moyier nyaka gi MCS gi te. Ne ok wawinjo ka ng'ato mulo wach ndara ni. To kata ka ne gimule ne ok onyiswa no mule. To ndara ni usiko nego ji pile ka pile. Koro weche mag human error gi ntiere moko makati wacho ni masira kindaki. To ntiere moko minyalo ndek. Ntiere masira moko minyalo ndaki Victor. Ang'o momiyo wacho kama? Ntiere wer moro iwero mar kanisa ni gima moni idhi e ngima ini wuon ting'eyo maler gima moni idhi e ngima. Gima ni e gachi no ini wuon ing'eyo. Kata ka en diki ting'e ni break yom yom makata ka biye ndara. To ndika ni break yom yom. To ka en apiko ming'e ni pokitimo ne service. Ting'eyo. Gachi bende sama onge insurance ing'eyo makata kichope roundabout tilura lura. Iwe mano bila neni ya. Kakoro chungu kama tiwe mani mitonena. Koro wach ma Nyarawila wacho to Jaybe wacho. Mar ng'we ahire titi mondo mi jogi olaw pesa. To Nyarawila biwinjo kogo story gi ginano ochiwo ranyisi gi geche moko miyudo ka drepe ni e salary. Koro ng'eyo ni kod oringo matek, kod oringo ginene to radio sache cha nitie. Tiyudo ka weg geche gi nigi miluma mamalo gi siso mathoth mar omenda ma kata ka driver kone ni gari rach to wacho ni awatema tema. Ewe watema tema. Pesa kose chok ne juma to koro bedo ne malit mondo goli e fuku ma wuok ma dhi timo ne gari service. Bedo ne malit mose donjo ok oyie mondo mi ogol gari tiende urumo to mose donjo ni lit ne golo. Koro giko ni tie gari ni dhi muoch. Ka gari tiende muoch to gari ni bende ni airititi ema kelo gigi. Mar ariyo kata mar adek nikech moko jowete go osewacho weche mag environment. Samoro nitie miyudo ka chuodho nitie, koth ochwe, ang'wengo nitie. Ido ka magi gin gik monego beni to ere kaka dhano ng'eyo ni ginyalo dhi e mos. To watiek gi chuny wach ma en mibadhi mar obila. Victor mae kama dag wach nitie. Nikech kondek negi wenge gi tek ging'eyo no obila cha ging'iyo go. Jo NTSA ma yande ni ndara gi bende yware go obila nikech giketho ne obila mag traffic chiro. Nikech chieng' ma jo NTSA ni ndara jomoko golo geche gi. Ting'eni Victor ok giti to saa dhi aboro to polisi pok oneno geche mag ng'iyo go ka. Koro gimbe ok gidwa ni jo NTSA gi obedi ma chieng' ma jo NTSA nitie to gisenyiso joka. Gine ma gichiwo report. Victor gigi chakore gi kuonde moket mag inspections mag geche gi. To chalore mana gi weche mag school ka miwinjo wacho miwinjo Jay wacho ni iyudo ka ng'ato nigi receipt mar inspection mar school skunde idwa yaw to nikech ong'e ng'ane gi ng'ane to wacha otieko. Nyoche ka waneno ka wajumbe wuotho gi barua mag jopuonj mag TSC mowacho ni un jopuonj ma kama kama nikech ong'e ni kanyo nogoye kura omigi adi gini wuok godo nade. Koro Victor inspection kai monego bed ni report mar inspection kech onego bed ni gari ing'iyo ni to is it roadworthy.
tiyudo ka ng'ato osechulo makata gari ok odhi inspection to setimo ang'o receipt mar inspection sticker mar inspection en godo sama wawuoyeni kata mana e town kae ga kuom ranyisi kitiyo gi Kangundo Road kidwa wuok kae mondo ichop Choka ibiro kalo police station chiegni 8 kiwuok e town kata miridori matin but nasiko kanyo ibiro yudogi Victor kichopo roundabout mar Jogo Road mar City Stadium gin kanyo ridri matin pok idhi kata mabor kechwa sama wuoyeni bende giwinjo wae but ba makanyo Kaloleni but ba makanyo gin tie chop Kaloleni kae magi sama wuoyeni ok kata mana kiny gin tie kia Kaloleni chop DC ichopo Makadara kanyo gin tie Makaloleni gitu koro thuth aya kia kanyo chop Amza gin tie ichopo Donong gin tie ichopo Mutindwa gin tie kia Mutindwa kanyo kigo kona mondo ma Kangundo Road gin tie ki chiegni chopo Mama Lucy gin tie kikalo Mama Lucy kanyo mi ibiro saika ka gin tie ichopo Kayole Junction Victor gin tie kanyo kore dak kapod gin tie nyalo kanyo weekend kadhi e kono da yudo ka ging'eny kanyo to chuny wach ni yudo ka giduto gin gi kalam gi buk matin notebook magigoye number plate mosekalo ok charge sheet magi ok ndiko Victor jogi ongi kara wendo Jerusalem kendo iwuon gari ka ok ikalo yono to chiegni gocho ni to kawuono to ni iluwo kanye uko wapi iwinjo Victor nekech ma e jogi ni e ndara ok mondo mi gi inspect geche ok gibeng'iyo ni to gari ni oting'o ji mang'eny gin tax collectors koro miyo to chakore gi jatend piny gi jatend migawo mochung' ne ndara gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe onge gima gikia seche moko ibuok kiwinjo ka giwacho no mako bila moko ni kane chiwo bribes ne chiwo gisin to magi gini magi kawo ahinya koso pesa magi kawo ni maralum mopogore gi mamoko ma joka kawo erokamano ahinya Fred kaachiel kod jowete